tuke wang'iyo mago ma bende osetucho e paw tuke. Kaunti ma Kisumu medo dhi nyime kod keto ikruok makare ne tuke Kikoska matimore ga e pacho ka higa ka higa. Ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ema biro bedo wendo modhial e tuke Kikoska mar ochiko ma wang'ni dhi timore e kaunti no. Tukego biro timore alap tuke 13 moting'o alap ma Jomo Kenyatta International Airport, International ei Mamboleo, alap ma Moi International, alap ma tuke ma Jaramogi Oginga Odinga, alap ma Kisumu National Polytechnic, alap ma skul sekondar ma Kasagam kod Lions e kind mamoko ei boma ma Kisumu. Tukego ogen ni dhi ywayo welo modhuro ma kwan gi romo 8,000. The county commissioner. Maeri Kikoska Games mar ochiko mabiro Kisumu ka. Kaka ung'eyo ni higa mokadho ne wan gi meeting mar Africities bende mar ochiko. Wasetimo chenro maber ahinya kuonde ma ji biro dakie, welo mabiro ka. Welo mabiro ka Kisumu kae kabiro e tukegi gin machiegni 8,000. Matin na gi 3,000 joma nobiro ka Africities. Omiyo gibiro dhi e otende mang'eny Kisumu ka, moko biro dhi e otende moko Vihiga kata na Kakamega kaka nwatime Africities. Chenro oselos maber ahinya kaka gibiro dhi. Ma ng'ato ka ng'ato biro be yudo ni arita kwe mar kuma ji dhiye ka ginindo kata giwuotho kata gidhi e games, arita kwe olos maber ahinya gi jogo madeal gi security Kisumu County. Rigathi Gachagua en jalup ker mar Kenya mabiro biro kaka Kalendo Modhiambo mondo ochak yep mar tuke miluongo ni Kikoska Games Kisumu. Omiyo wagone erokamano ahinya kuom kuom rwako gwel manyocha waluonge mondo obi ochak games ka ma Kisumu. Adwa nyiso jopiny ni kuonde ma gigi biro timre en Jomo Kenyatta International Stadium, Mamboleo kucha, Moi International Stadium e town ka, Jaramogi Oginga Oginga Sports Center kae, to gi sikunde mang'eny e Kisumu City ma gigi biro timre. Omiyo mano wach mabiro wacho kendo wabiro nuoyo ahinya e ong'we yamo mondo ji ong'e kuma ginyalo dhiye mondo gi ji enjoy tuke mabiro dhi nyime.